Mosodhe na Mrs. Oron dhako matiyo matek ahinya. Wadhi mbele, mond liete mawuok e alwora mar Nyanza. Koro omed singnegi ni gibiro dhi nyime kod yudo kony mar gedo magudi e chenro ma itayo kod jagoro mong'ere migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. Chenro no midendo ni Widows Empowerment Program kawuono norienyo ler e ngima miyo moro mawuok Kadero e Iseme sub-county bang' ka nomiye ot manyien moger kod chenro no. Grace Abuom ma en achiliel osebedo kodak e ot mobasi kod ogunde tok kane wuon pargi nindo. Kopogore kod gedo magudi, chenro no bende chiwo kombe kod hema ne mond liete mondo omi okonygi e yuto mag kod omenda mag chako ohala. Ema en Nyasacha motuda gi mheshimiwa Raymond Omolo makoro kelona wafuasi gi te plus jatelo malo. Nyasaye mondo med gwedho Raymond Omolo, ogwedhe. Kaka Widows kasebedo ka wuothe group ka group, sebedo ka wagedo negi, twamiyogi pesa ohala, twamiyogi nyaka kombe ma ginyalo haya. Osetimore maber nikech kila wakati ma gin gi shida moro amora ikonyogi gi Dr. Raymond Omolo. Achiel kuom widows go miluongo ni Grace ne okwayo ot, nowacho ni onge ot maber, to jowetegi nosiro, nowacho ni mamano ni matek kabisa. Eniga achiel nyakorom Gajwang' nyaka ne jo Kenya wit Jamadar Francis Omondi Ogola e masira mar ndege